Jaod bura machon ma Matungu David Were koro dwaro mondo bede migepe mochung' ne timo nonro mondo tim nonro mapiyo mar ng'eyo gima nyocha omiyo neg wuode Otieno ma piny orugodo Jumapil. Ripot mar nonro manotim ne ringre Hannington Were oyango ni ne owito ngimane kaluwore kod remo mane ochwer mang'eny bang' chuoye pelni 5 gi jomoko 2 mane omonje boma ma Kisumu. Nek ma kamaendi timore mana dweche 4 kende bang' owadgi machielo bende ne negi e yo magalagala e boma ma Nairobi kae. Nyaka sani onge ng'at moro amora ma osemaki kaluwore kod nek mag owete ariyo. Kijana yangu Hannington Were ilikuwa inafanywa leo. Na daktari amefanya upasuaji, ameangalia na ametupatia ripoti. Na kwa ripoti yake ametuambia kijana yetu alikufa kwa sababu ya kuvuja damu. Na hii kuvuja damu ilikuwa kwa sababu ya kudungwa na sharp object kama kisu kwa mgongo. Alidungwa mara 3 kwa mgongo. Na hiyo kudungwa mara 3 iliingia kwenye lungs. Uchunguzi unaendelea, wamechukua statements kutoka kwa watu kadhaa ambao walikuwa na Hannington